adi. Gigo te nyakwara Muge Jwang mano yudo mana Citizen Digital app kanyo kama koro wadhi kelo nie weche manyien duto mana kaka wamedo mana yudogi. Kakar kanyo wach ma pod wan go en mana ma Citizen Digital, kendo mbui mar Citizen Digital gi thoth, kendo nyaka sani wada mana rangoni ni moko mosebedo katimore ka wantiere kachiel koda mago maga Diamond. Weche mantie kanyo ka ineno wach mar yiero ma osechopo ndalo 87 mano kodo mana seche 14 tineno gi kanyo jathum mantiere piny libamba ma Tanzania mano Diamond Platinumz koro wacho ni bang' kano osenyiewo mano zero mileage, en gari monyien pa makoro kaka omeno makoro da nyiewo manyien mano ndege iluongo ni private jet, oda nyiewe kanyo. Wada nene karka sigana ni omi pek malo karka mano sigana mantiere kanyo, to wada mana neno gigi duto te kaka ntiere. Nyakwara Muge Jwang wadhi nyime gik mantiere kar kanyo Citizen Digital, wada ng'iewo kanyo kuma koro ikonwa kanyo ni gigi duto madhi nyime. Mudhama mana kaka ne waselieko ni ok odhi timo kampen mora mora ne jalar kom no mara governor, mana kaka odhi chiwo kanyo kaka kodhi laro kom wacho ni ignore politicians claiming I did nothing, mano kaka entiere kanyo ka Mudhama koro ne okone Alfred Mutua gik machalo koda mago ni onge gima notimo ka ne entiere governor, igimomiyo kata en bende owuok ne dhi laro kom no mar governor mano Mudhama e county ma Machakos. Wadhi kama chielo, wadhi ka tho mara wuoda Sankok ma bende sani obila mago kwach kich temo timo nonro margi ewi gino mane onegi ka odiochieng' ma kawuono bero tielo mar ariyo idhi tim kawuono, mano kaluwo jogo mane ochwalo ng'ur margi ni onego time kendo kaluwore ni gima ne onege hie pok ong'e. Gima ng'e nyaka sani en ni jahigni 15 mano Memusi Sankok ne owito ngimane juma achiel kata nyasi jumbe 2 mokalo. Ka bang' mano gigo duto mosebedo ka timore kochopo nyaka sani, nikech wang' maber ni thuolo na te mane masira makamagi timore, mano kane nyasi mara Eid mar Jo Salam bende ne dhi nyime, kane otelo ne mano ne okawo ngimane en owuon ka entiere wuon mare mantiere e county no ma Narok. Bero mar ariyo dhi tim kawuono, kendo jobero mag sirkal kachiel kod jogo matiyo koda okwach kich dhi timo bero makamano, kendo masigana mondik kanyo kod Hassan Mugambi inyalo mana nene mondo irangi. Kama chielo wadhie wende mag siasa mopogore opogore. Nyakwara Muge Jwang bende ing'e ni wende mag siasa gi e kinde duto ka itiyo kodgi jal mowerogi onego bedni ichulo. Ogai mar ODM Raila Odinga koro chulo siling maderoma 562,000 mano ne ochulo ne duol ni mochung' ne rango jogi duto machulo jower, mano wacho ni mano mar Copyright Society of Kenya makoro temo rango ni jower mowero wendegi bende giyudo yuto maber kotenore kod wer margi makinde gitiyogo itiyo godo e campaign mopogore opogore kindegi mag siasa. Omenda makamano ne ochul, kendo mano koro dhi miye ratiro mar tiyo gi wendego e kindege motimo campaign kogeto yudo kom mar jatend piny Kenya e yiero mabiro. Nyakwara Muge Jwang bende ing'e maber ni kindegi duto mag gik moko timore inyalo bedo ni ling' mag jok moko nyalo bedo ni en mor kuom jok moko. E gweng' Malari mantiere kiwuok mana kinde mato kiwuok mana Nairobi ka kichomo gwenge makaluo, kigo nduru inyalo wuo ni ng'ato inego kata ng'ato monji. Jok makamagi wuok ga mana oko ka jiyo makamen. Jiko makamen emibo winje nduru machalo kamago. Ok en nduru mar thegogi, to en nduru makoro ikawo kanyo atua mokawo en mana mar rodhogi. Iwacho ni ichwado jok ma ochako gore, jok mochako rakore, kendo ruoth machon mano sene mano chege mar gweng'no ne nyachwado jogo mane oyudo ka gore e wang' apaya, kendo nonyalo mana mako gi kanyo. Te kindego duto iwinjo kanyo ka ntiere jok moko ma obiro. Iwacho ni ka ng'ato go nduru achiel kende ma ng'ato goyo ne nyaluongo jogweng' te kendo kel gik moro achiel ka giwacho ni gima kamae otimore yo machalo nade. In nduru ka ogo dalau bende inyalo wuok oko. Kinde mamoko ka nduru ogo jirandi inyalo pani jokuoge omonje kendo mae gik moko. In bende iwuok ga oko kosi wacho ga ni we warita nego kinyi kochopo ni ka ng'awa mano kwal dalane, ng'ama no timne maundu machalo kamano.
ka nduro wuok wakauru tim mar jolari ka nduro achiel ogo to en mana kamano kamane kaka iwinje. Wadhi kama chielo bende ne wan kae kod jawer Steve Osimpo Boy to sigana ne machielo iwinjo kanyo ni weche era gi tek kendo ka weche era tek iwinjo koro jaera ne koro mano Pretty Vishi koro wacho kanyo ni nyaka sani ng'ama danyuome nyaka bed mana gi siling milion 2 kiseyudo milion 2 tibi kanyo gi gari kaka ibiro yude ok wada nono mathoth wanga maber jo Citizen Digital bende geramo gi TV wasewinjo kowuok kuom Steve Osimpo Boy koro wan iwacho ni wan gi balance wacho ni wan koket gi ratil kanyo koro wasewinjo wacha jaherane machon mano jahera Steve Osimpo Boy machon mano mabende ne gisewerego mo wacho ni en sani ene pap oseluokre kendo odok e chiro kendo kosedok e chiro mano tiende ni Vishi koro nyadhi nyime mar manyo joma moko manitiere e gwenge magintiere go nyakwara Mugiajwang'. Nyaka sani mane sigana mar Eric Omondi mane wasenono ni kaachiel kod mano mar Diamond wadadhi nyaka e Twitter mondo warangi gigo matimore e Twitter kapok wadhi kumoro kendo waranga ne gima timore e Twitter to Twitter kanyo wada mana rango gik matimore piny ka en mana duoko mar team no mar Arsenal mano tugo gi team mar Tottenham wada rango piny kanyo mago jotugo mag Arsenal ka goyo erokamano ne jogo mane ochopo mondo konygi neno mpira kendo mar konyogi e wechegi mopogore. Team mar Arsenal ne ologo nde 3-0 gi team mar Tottenham odiochieng' manyoro gotieno. Wadhi kama chielo e Twitter kanyo podi kawuono watieko gi weche mag Kenya versus Uganda. Wada mana rango piny kanyo ni weche mage momi pek. Wada mana nono gi ni gin mage mantiere kanyo kora Mugiajwang'. Inyalo neno kanyo girango kanyo bendera ni mane mantiere kanyo yo makare. Jok machielo bende wacho kanyo ni Kenya mano yombo weche makamago matimore e Twitter. Wada mana neno kanyo iwacho ni koro kae en mana simple terms what is democracy. Jo Uganda koro ni kae chwero mana luya gikia gima demokrasia no en kamane ka okete kanyo. Jo machielo bende wacho ni ati kida miyo ja Uganda mondo bedi billionaire. Wacho ni I want to make 700 Ugandans billionaire. Pesa motingo kwa kineno pesa gi ogichop kata 1,200 kata 1,100 ko yudo to bedo billionaire e pinyno ma Uganda kendo mage mantiere kopogore gi gigo duto manitiere. Ng'ama chielo koro wacho kanyo ni KOT end this war. Ugandans have apologized kanye mwatieke kendo tiekonwa chenro ne mar okinyi ka wadarango kanyo ni KPL gi EPL gichung' e yo machalo nade. Kakamega Homeboys pod ni kanyo thuolo mokwongo thuolo mar 5 mano Gor Mahia sirkal pod ni kanyo ka odira mwadhi en tarik 14 gidhi rakore kanyo gi team no mar Talanta. Wadhaneno ni tuke makamago dhi chopo ni e yo mane wang'ia ne ni lig no mar Ingereza to ni nade. Kanyo team no mar Manchester City odoke thuolo mokwongo ka sani tuke gi 5 mokalo giseyombo gite. Kendo team no mar Liverpool e thuolo mar 2 giwere mana gi points maromo kanyo 3 bang' tugo tuke 36. Team mar Arsenal no wito tugo tino manyoro kendo odong' kanyo gi points 66. Team mar Manchester United pod ni kanyo kosetugo tuke mang'eny ahinya to pod en mana gi point 50 kod 8. Nyakwara Mugiajwang' mane makelo e giko ma chal mar fwambo watude kendo gi jofwambo mantiere kor gwenge odiochieng' ma kawuono ka girikono wa chal mar wach e counties magintiere duto. Riti masani bende neno chenro mar mbako romo nyinga Cleophas Oluoch mabiro en chenro medita kod nyawadwa Joyce Oduor kikidi mabor. Timo ora